to timo nang'o Nyakorom Gajwa? Ani luonga ni Kevin Otieno Gowuon, to atimo tij ka haya. Mane tich mwatimo Mombasa ka, to tijno asetime for more than 10 years. To ka client dwaro gari, nitie details mwabiro manyo kuome, wakuongo watimo ne vetting, nyiso oronwa details mage, ka en Mkenya, oronwa ID number, ni ID mare, then ochako oronwa driving license, then wang'iyo ka documents magego ok qualify mar miye gari. Mondo mi wamiyi gari, wadwaro ga qualifications mar 4 years experience mar driving license mari. Makwayudo ka mano in 2 years experience, mano kwa miyi gari. Koro mondo mi wamiyi gari, kibiro to nitie ng'at mabiro kelo ni gari in case kaponi ibiro airport, nitie delivery charges mwanini, to driver wamiyo gi contract mobiro sign kod client mare. Online biro esama ibikawo gari, tibiro inyisowa ni idwa tiyo gi gari Mombasa, Malindi ama Diani. Koro kuma online bire, iyudo ka samoro client obiro kawo gari to omako yo madhi Voi, to noko inform office ni ochomo Voi. Koro seche mwaseyudo ka gari odhi e route mok ni wachonwa, to wabiro kawo muda marwa, wakawo simu wagochoni. Kokimako wachako wagochoni kendo, kokimako to biro chuno waloro gari, nikech gari ichomogo kuma ne ok iwacho ni idhiye gi gari. Disadvantages ma wan go, iyudo ka seche ma wasemiyo client gari, to wamiyi gari ka en kaka full tank, to nitiere terms and regulations ma sign. Gari wabiro goyo picha, wang'iyo ka dents nitie, mi hakikisha ni gari nitie sawa. Koro iyudo ka samoro ng'ato kawo gari kuom ndalo ariyo, then chieng' ma driver dok kawo gari, tiyudo ka ogo simu ni owe gari kata e petrol station, to en e airport tayari. Ka driver chopo e gari, to iyudo ka kifungu owe e petrol station, kodonjo e gari to iyudo ka gari nitiere empty, to gari nwawe full tank. Koro iyudo ka nitie client moko ma samoro ketowa e loss. Bang'e kitemo gone simu, ok omak simu, to labda samoro nitiere balance moro mana en go moko chulo. Koro magi disadvantages mwayudo. Then kendo kamedo gi moro, iyudo ka client obiro kawo gari kuom ndalo 5, to nitie challenges moko mwayudo. Iyudo ka samoro obiro kawo gari, odhi timo go biashara mok ler, then tokeno kosetieko, en obiro wenwa gari, tok ndalo 2 iyudo ka driver kodhi okawo gari tero ne client machielo, ichunge gi office e barabara, kinyise ni gari ni nodhi otimo weche moko ma ok ler. Nitiere moko ma an awuon natero gari ne client, nonyisa ni nitiere wende moko modwa dhi ting'o from Voi biro dhi Malindi. To nyisa maber ni achopo e airport mondo akawe, then wa proceed to Voi. Kachopo e airport to bwana nobiro, dire no noyudo ka it was 4 years back, barabara ni lost. Koro nyisa ni wadeko, wachak ng'wech wadhi nyaka Voi. Koro in a process man wawuok airport kwachomo Mkindani, barabara ni rach. Koro chuna na riembo gari at a speed of 80 km/h. To client ni ochako na mana ni an nok riembo gari mos, asewuoyo gi jatendi, onyisa ni mondo iwena gari mondo odhi oting' jogo, nikech jogo gin ji adek, komedre gi an to kwadhi romo gari. Tema nyise ni kara we aket gari kando, then bang'e mondo a confirm gi jatenda ka kise wuoyo kode. Koro in a process malor ni to bwana ni odonje gari, mondo mi aluora donji mondo akaw documents maga mane gari, to chako ng'wech. But nwalawe mwayude ma gari no kolal. Nyaka ne nengo mafuta medre, miwa challenges, but marwa biashachwa en ni kwa miyi gari ka en full, tiduokonwa ka en full. Koro kanyo kane ka otempa kodwa ahinya. Yeah. Wan kambi marwa iluongo ni Extreme Trip Company, to mostly wadil gi Prados. Then sana wadil gi chauffeur. Iyudo ka client okawo gari plus driver. Client achiel mwamiyo gari self drive. Yeah. Ohala mar ka haya, an kuom aneno ni en ohala maber, but being ni en gi challenges, but onge biashara ma onge challenges. But en ohala maber, ma kikete aketa maber, ma ing'iyo gecheni go maber. But koro chuni ni every time in online king'iyo gechego, ki follow tracking mag gari. Yeah. Magino jo hale kaunti ya Mombasa, dwani watiek gi kaunti ya Machakos, bende wawinje ni to gin to Nyakorom Gajwa.